Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka kendo wapuonjore kaka wanyalo bedo kod ngima makare kano chwewa to noketwa mondo mwadaga e ngima makare to nikech achiel ariyo adek miyo ngima wa ok dhi kaka onego beni gidhi to kata kamano wantiere kod lakteche ma bende osomo ngima kendo ng'eyo gigo monego beni watimo mondo mwabed kod ngima maber nikech ngima en mwandu. Ani iluonga ni Ruth Otieno, amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka. Yena mondo miarwake bonyiso wanyinge oken wenda ahinya en wuod kanye olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel machiegni daktari. Erokamano Ruth kod amoso jowinjo ni oimore uru. Nyinga Ken Otieno. Ken Otieno en physiotherapist. Ne jogo ma ok oyango physiotherapist ni en ng'ama nade. Physiotherapist en ajuoga kata daktari man gi lony kuom thiedho tuoche motudore kod fuont, choke, leche kod rem makagi kacha kod weche mag obwongo. Koro mano ka yango matin gima physiotherapist en koro tuoche mwadil godo watiyo gi yore mag thieth ma ok ochimore achiel kachiel kod yath to watiyo kod yore mopogore opogore machalo kaka watiyo kod wanyalo tiyo kod pi maluongo ni hydrotherapy. Watiyo kod exercise ma waluongo ni physical therapy, exercise therapy. Watiyo kod baraf, watiyo kod liet kod gigo ma yudore alworawa mar kelo ngima makare kuom ngima dhano. Erokamano. Ma daktari gimitemo nyiso ka ama oganda onego beni ng'eyo ok ni tuoche duto te kata chandruoge duto te onego beni chuo ng'ato sindan, onego beni muonyo yath, onego beni imadho yath oyo. Nitiere thieth mopogore opogore ma bende inyalo timne ng'ato koko ti kod yore ma pile pile gi. En adier ni ok tuoche te onego beni ichuo sandan kata imuonyone yath. Nitiere mago mokalo sandan kod mago mokalo yath. Koro mago ma yono mwatiyo godo mwaluongo ni physical therapy. Ma slogan moro ma seche moko do wacho ni when it is physical therapy. Koponi en tuo ma ok ni ei remo to en fuont kata en oko maremo kata the system mar del to watiyo gi physical means, watiyo gi external means mar kelo konyruok ne ng'ama nigi tabu ainano. Kamano. Ka en physical ten physical therapy. Ok ochuno ni gimoro amora yath. Kawuono idwani wago mbaka e chandruok mane daktari? Kawuono wadwani wawuok kuom achiel kuom tabu ma isoso mantiere e choke. Wadwani wawuok kuom tur mag choke mag onding' kata lombro. Kamano nikech seche moko wabedo gi tabu ainago to ok wang'eyo gigo mwanyalo timo. Koro kawuono wadawuo matin kuom tur mar onding'. Ka aloke gi dhok machielo anyalo wacho ni compression fracture. Sana en tur but ok en tur mar fuont, en tur mar onding'. Kamano. En tur mar chogo ma umo lumbru mane twakwa mana kaka Dr. Keno wacho ni nyakwara Mugia Jwang to kapok wadonjo kanyo moro wang'e ni lumbru en kanye kata lumbru en fuon machal nade kae to bong'yo tij lumbru mana matin kapok wadonjo e weche ma nyalo kelo ne tur kod kapo nono tur kaka inyalo thiedhi. Daktari wacha kod lumbru. Kwa wuoyo kuom lumbru wan gi spinal cord ma be otudore kod obwongo to kwa wuoyo kuom lumbru wan kod spinal cord kod wan kod vertebral column. Koro spinal cord ni ento ene odil gi weche mag nerves gi weche mag tudruok mag del ma luongo ni nervous system. But a central nervous system ni tudruok ni ochakore obwongo kabiro nyaka e onding' piny kae. Koro kama oluwo omiye geng' kod choke
ma obedo oko to en e iye ka. Koro e oko ne ni chokegi gichakore malo e ng'ut ka gipogore ka omigi nying ma watiyo godo to note mar ng'eyo ni to en mane man gi tabu. Koro kwachako gi ng'ut wan gi choke madhi 12 choke 7 maluongo ni cervical spine kata cervical vertebras gin 7 kasto bang'e no kowabiro piny wan kod thoracic vertebra ma be gin 12 mano kar ng'et kae choke mo omako lombro gi kar ng'et kanyo luongo ni vertebral bones kasto kwadhi unding piny koro wan kod lumbar spine. Koro lumbar spine kae be wan gi choke 5 koro duto kopogore gi mano be chogo mwabede kae ni mosiro del iluongo ni sacral bone. Sacral bone giriwore choke 5 koro gin choke madhi 31 kanya. Koro mage e choge mwaluongo ni mage lombro mwawachogo. Kwa ng'eyo gi kendo picha ni gole maber mokalo. Koro mago e choke mag lombro ma wuoyo kuomgi to koni nyiso kaka tur nyalo bedo kuomgi. Koro mago e chokego gin 30 koro gin e kidieng' mopogore kamano. Gin choke ma inyalo neno ni gitindo to tich ma gintiere godo duong' mokalo ma kaponono ni achiel kuomgi otur kata obarore to nyalo kelo chandruok ma bende ibiro nyisowa kaka wamedo sudo e chenro ni. Daktari dwani mondo mwang'e ni kidienje mopogore mag tur kosenena type achiel mar tur. Mokwongo tur mar unding ginyalo bedo kidieny mopogore kaluwore gi gino mokele. Koro tur inyalo yudo ka ng'ato bedo gi tur gimomiyo wang'eyo ni ng'ato tur ok wanyal ng'i kamae kati wacho ni tur to wang'eyo ni tur. Koro mondo mi wang'e ni to en tur aina mane ber gimatimo en gimonego bed watimo ni wago picha to wang'iyo through the x-ray. Koro kwang'iyo through the x-ray gin kidienje madhi 3 mag tur mag choke mag ondingi. Inyalo yudo ng'ato nyalo bedo gi tur mar ondingi gi chokegi ma odhi oriwore chogo obarore lakini omakore. Koro mano achiel kuomgi ma waluongo ni wedge fracture. Koro wedge fracture ni kotur king'iye picha ibo yudo kobam nyakonchiel otur to diyore konchiel to machielo ginyalo tur to ging'injore matindo to pod gimakore ma en crash fracture. Kaso machielo to oneno no tur to kotur but king'iye through to chogo neno malight mano biro ka ng'ato otur ma otudore kod osteoporosis. Koro gin kidienje 3 mag tur mag choke mag ondingi ma collective waluongo ni compression fracture kamano. Wantiere kod picha machielo ka mane wacho ni koro miyo wamiya picha kaka onding chal kaito wantiere kod machielo ni mabende nyiso kaka odwa barore matin. Wantiere kod barruok achiel kod tur daktari. Koro wawuoyo e tur matur motur. Chingeni seche motur ni bende samoro nyalo interfere kata onyalo rocho spinal cord onyalo chope ma bende wabro ng'eyo ni complications mag turgi kaka nyalo bedo. Amor mokalo gi picha ni onyiso choke gi maber mokalo en kidieny mokwongo obarore matindo to pod gimoko kanyakla. Kaito ni wachintiere moko mobarore to makore onge chandruok kaito nitiere moro mobarore to koneno barore tineno mana ka oyot mokalo. Magi duto te magi mathoro bedo mang'eny to jomage mathoro bedo kod chandruok mar tur mar choke mag onding gi mag lombro. Chutho tur mag unding ok ong'eny ahinya. Otin achiel kuom ji nyalo yudo achiel kuom ji madhi 100 man kode but risk factors be nyalo kele kaluwore gi kod tije ma ng'ato timo. Koro tur adek gi gite ok onyal wacho ni mane marach kata mane mabet ber gite gibiro bedo gi manifestation madwa chal but moko to nitiere kaka koro mong'injore ni seche moko kong'injore to nyalo affect the spine much more maloyo kaka ma ok ong'injore nikech kotur to bathe odhi opilore to nyalo dhi tudore kata chope spinal cord to samora mora ma spinal cord gimoro dhi odiyo nyaka wang' chak ket tabu
e leche kod nervous system. Spinal cord and very delicate and very sensitive. Koro koponi turo beda to ko ochopo kuome tinyalo bedo maber kendo idhi nyime gi tijegi. To koponi ochopo kuome ma odhi omule kata odiye, emi nyalo chako bedo koro gi seche moko inyalo yudo ka dhi oko matin nyalo bedo tabu, iyudo ka tiendi tho kalandhidhi, bedo gi yomyom mar tielo gik makamano kod rem ma ok rum. Yes, koro tur ma gine machokoni odhi ong'injore, mano bet okober ahinya. Imononwa kacha ni luore kod tije ma ng'ato tiyo nyalo keto ng'ato e ong'ala mamalo mar bedo kod tur mag choke maumo lumbru. Wang'e tije maketo ji at high risk. Tije manyalo keto ng'ato e high risk en ka koro achiel kuomgi gino ma tich moro amora mamiyo ng'ato man gi risk mar gorruok piny. Wach kaka inyalo bedo kaka jok ma rally, jok ma ntiere rallying, especially motorbike rallying, ginyalo gorruok piny, japiko go, ginyalo bedo gi gorruok piny, kod some sports be ntiere ma ji gore every now and again, manja chalo kaka rugby, ng'ato nyalo gore piny, mano nyalo bedo tabu. To seche moko gorruok piny be dhi kod ndalo, iyudo ka ntiere age moro ma kosechopo, to chances mag gorruok piny bedo mang'eny. Koro iyudo ka age en a factor manyalo miyo ng'ato gore piny sa ka sa. Kamano. Imulo gimoro ni osteoporosis, ma bende ni wachonwa kacha, ni koro choke gi bedo mayot mokalo, mulwa osteoporosis matin. Ma bende nyalo kelonwa chandruogni nikech kae ma pod wantie. Osteoporosis achiel kuom gigo makelo fractures mag onding, ma be seche moko inyalo yudo ka in kod fracture to kigori piny, be onge gima otuomi, tiende ni onge trauma. Seche ma onge gima otuomi kata okigori piny, yot kata ng'eny jok mabedo gi turni gin jogo man gi osteoporosis. To osteoporosis ni en yomyom mag choke. To yomyom mag choke thoro ga bedo ka higni oniang'. Tiende ni del chalo ga machine ma gik mantiere ye degenerate kata dok piny over time. Koro teko mar chogo be dok piny kaka higni medo bedo ma oniang'. To sana koponi koro gima chalo kaka calcium odok piny e del, teko mar choke dhi bedo mayomyom. Koro inyalo yudo ka isebedo choke gi osebedo mayomyom. Koro samoro moro migori piny kata beda mag seche mang'eny, kaso kimedo ratil mar del, pressure no bi nyalo dhi miyo choke ka koro diyore, to nikech giyomyom gichako gibedo kod tur moro ma e iye kanyo, ma be choge okwere to gidiyore adiya. Koro mana achiel kuom gima kelo compression fracture. Kato koro gibedo mayot, choke bedo mayot nikech calcium tin, ndalo sedhi koro oyot to rep. Wantiere kod picha maber mokalo nyakwara Mugia Jwang' madwa ni mondo mi ikawie thuolo, mondo mi ing'iye kuom nyiriri machuok mokalo ka wakawo yueyo, wang'iyo tur mar chogo maumo lumbru. Waseng'eyo ni lumbru en chakre kanye nyaka kanye, to ting'o choke adi. Daktari opimo ni gin choke matindo tindo manyalo romo 30 ma omakore. To nitiere gigo manyalo kelo chandruogegi mana kaka ineno e pichano, kendo pichano ogole maber mokalo. Yienwa wakaw yueyo ka waduogo bang' thuolo machuok mokalo, to wadhi nyime mondo mi wawinj ane ni to ranyisi mage makiwinjo tinyalo chich, nyaka bede ni sechako bedo kod chandruok e choke maumo lumbru, omiyo kik isud kata matin. Ng'iyo kama onego iketi tangi mar pi, yier kama otegno manyalo ting'o pek mar tangi. Tangi ma iketo piny dwaro kama opimore to tegno, ka tangi ma ing'awo dwaro sigingi mar chuma motegno mondo oting' pek mare. Neno guri tangi mar pi kod jogo man kod lony mondo mi kik ibed kod chiedh nadi bang'e. Tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Tank olos kod gigo mantiere rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Chill and chill with the Power Tank. Kuwa rubani,
Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete paji. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo tur mar chogo ma umo lumbru mane kama wantiere. Wang'iyo kacha kaka lumbru chal kod chandruok ma nyalo yudo ponono ni chokego otur kata gibarore kata gibedo mayot, gibedo mayomyom kotenore kod ndalo kata higni ma bende nyalo kelo chandruoge kaka tuoche mag osteoporosis kaka daktari osepimonwa. Ranyisi mage makineno daktari tinyalo chich ni nyaka bedie ni intiere kod chandruok nikech wacho nantiere moro ma otur, okrak, obarore to podo moko kanyakla. Aha. Ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nigi chandruok. Okay. Achiel kuom ranyisi ma nyalo ng'isi ni in kod fracture en bam mar onding'. Inyalo yudo ka isebedo gi rem ma itemo muonyo ne yath to ok odhi. Mar ariyo inyalo yudo ka bang' ka turni osebedo koro kanchi wuotho kirieri tir ineno kiwuotho ka gimi bam matin. E bam no nyalo ng'iso ni nitiere remo gine problem moro. To kopogore gi mano be nikech compression fracture duoko bor mar chokegi piny nikech koro gidiyore. Koponi ichalo ipimori ipimo bor mari ibiro yudo ka bor ni odok piny matin. To mano ahinya biro tudore gi rem. Rem en achiel kuom gino ma en ranyisi. Luwore gi aina mar turni, kotur kiwango modhi odiyo nyaka spinal cord kata odhi odiyo nerve kama entiere no, ibiro chako bedo gi kalandhidhi. Simo nyalo bedo gi kalandhidhi madhi nyaka tiendi. Bedo gi kalandhidhi no nyalo tudore kod yomyom mar wuoth kata matielo. Yudo ka kosetimore koro yomyom bedo kata simoko kinyal wuotho yono makare. Mar ariyo nyalo kelo incontinence, tiende ni koso bedo control madhi oko matin kaponi odiyo spinal cord kata lombro wuon. Koro mago gin achiel kuom gigo ma nyalo kelo manyalo miyi ranyisi ni nyalo bedo gi tabu mar onding'. To maduong' en rem kod bam mar onding'. Yedo ka kori dhi konya konchiel. Kamano. Kod dok piny mar bor mar ng'ato. Bor ni bende dok piny matin. Manyiso ni gima ber nyaka Ramogi ajwang' ni samoro bende ber ga ka icheko ni bor ni chal nade ka intiere kod rem mag onding' samoro nitiere chogo moro mosebarore kanyo kata mosetur kanyo to king'eyo dhi cheka ni bor ni odok piny koso pod en kama yande ni intiere gacha. Daktari ni chako pimonwa ni mondo mi fweny ni otur kata obarore nyaka go picha. Mana achiel kuom sign mar ng'eyo ni ng'ato nigi fracture.
Mar ariyo, okay, picha en diagnostic tool mar ng'eyo ni en gi fracture kata ok en fracture. Iye kanyo nyalo tiyo gi MRI, wanyalo tiyo gi procedure mwaluongo ni DEXA. DEXA ni en mar ng'iyo the density mar chogo. Chogo nyalo bedo classified kata inyalo kete no tool kata bedo ni ok owere. Tiende ni fuonyruok iye odhi bedo ka gima fuonyore kaka ng'at man nigi osteoporosis. Kisebedo gi rem kata in gi history mar arthritis mang'eny, to injo konding'i be rami mag dir mang'eny. Koponi odhi otim test to yud ka in gi less calcium and vitamin D and all that, ginyalo medo dwaro timo test machielo mar DEXA ni. Koro DEXA ni miyowa the level of bone density. Koro bone density kosedok piny to ginyalo classify chogo kaluwore kaka entiere. Tiende ni chogo ni odhi bedo gima en ofuot, onge gima nitiere iye, ok en solid. Koro chogo aina no yot mondo mi odire. Koro mago gin yore mwang'eyo godo ka ng'ato nigi fracture e onding'e. Kamano. Nagombo ageno ni wanyalo yudo picha mar chogo ma iye otegno maber kod chogo ma osebedo mafuot ma bende inyalo wach ni nitiere kod matiere kod osteoporosis kaka ne daktari pimo wacho nikech wadwa ni wapimo ni gigi to in bende ineno gi koro ing'eyo ni daktari wacho ma to sakare gini chal kama to kapono ni nitiere kod rem mang'eny tineno ka isechako wuotho kibam, chandruok nyalo bedo borni ineno kodok piny, chandruok nyalo bedo te seche ma magi te timore to en rem matamre gi nono. Daktari kwa ng'iyo rem ni kwa nyalo kete e wi achiel wi apar, inyalo keto rem ni kanye nikech rem mag choke bende thoroga bedo mang'eny kaka mar lumbru ni. Rem koa classify rem wachi ni waluonge ni annual rem ma wanyalo classify ka kinda chiel nyaka par bro tudore kod ng'ato ka ng'ato kech rem ma winjo kata threshold na mar winjo rem nyalo pogore kod threshold ni mar winjo rem. Koro nyalo pogore ng'ato gi ng'ato kasto gima kele but kwanyal classify ni en rem marom nade kapokwa ng'eyo kaka jatuo winjo. But gimoluongo ni visual analog scaling so inyalo yudo ka ng'ato nigi fracture ahinya ka en fracture mowere. Scaling mar rem no nyalo bedo atamalo, onyalo bedo mokala bich. Tiende ni teko mar rem nyalo bedo gimoro 7 nyaka 10 kata 8 nyaka 10. But koro luwore ng'ato ka ng'ato nikech seche ma ng'ato winjo ni rem ne nyalo bedo 7 wi 10 kuom ng'ama chielo ubiro ng'isi ni en owinjo to ko winjo ahinya onyalo classify maybe then 5 wi 10 kamano. Kaito bende aparo ni ine jalony ka bende luore kod kidieny kata magnitude mar barruok mar choke gi samoro ka chogo ko barore ahinya kod ko barore ahinya ko fuotore ahinya kata ko fuotore ahinya mago nyalo kelo pogruok e rem ma ng'ato winjo. To en mana ni kisechich kod rem mar onding'a ahinya to ber kidhi neno laktar bro kawo history se winje kuom thuolo marom nade ibogo e pichni ibro unyalo mulo bende mondo ming'e koso mano physical examination mo palpate ing'iyo ni to area mane kech onyalo bedo ni en gi rem kata ogore piny kech ng'eni some of these things sana ka en trauma kata en gi motudre kod gorruok piny kata jali ka ng'ato ng'isi ni en gi rem e onding'e ber mondo mi kata kapok itimo ne thieth moro amora itim ne x-ray ni bro ng'isi ni to level mane kech kida chako thiedhe onego ing'e ni to kopono turgo onding'e to ture level mane koro mani nyalo ng'eyo to ka ok idwa timo x-ray kamoro amora inyalo timo physical examination mi suspect ni turni onyalo bedo level ma kama gi level ma kama koro x-ray mitimo cha
dhima confirm kama ni paro ni tur nitiere. Kamano. Koro physical examination bende achiel kuom gigo mwatimo. Kopogore kod BAM, local posture, kopogore kod wito height, kopogore kod rem, mabende opogore e kind ng'ato gi ng'ato kod chandruok mantiere choke gi long term effect. Kata gino ma midhiero mabiro biro kuom ndalo mathoth. Kotendo kod rem ni kobudha ahinya nyalo bedo ang'o gini? Kinde duto ma ng'ato nigi tur, betur mar tielo, betur mar bat, ng'ut, kata kamoro amora, ber mondo mi othiedhe. To ka ok owe ni ok othiedhe, nyalo kelo tabu bang'e no. Mokwongo, kopo ni owe ni ok othiedhe, obiro bedo gi BAM. BAM ni biro keto leche mag onding'e be bedo gi tich matek. Nikech kopo ni iwuotho tilung'ori nyakonchiel, leche ma komo lung'ore no dhi bedo gi tich matek mar temo kiti ichung' tir. Koro mano ing'e ni alignment kata posture dhi bedo affected. To mano biro kelo ni rem ma sa ka sa. Tiende ni biro bedo gi rem mosiko. Kopo ni ok othiedhe e yono makare kata oweye kamano. To kopogore gi mano, mana kaka nasewacho ni choke kata tur gi opogore. Nitiere tur manyalo chango kien mabe onge gimotimne. To kata ng'ato be nyalo bedo ni en gi chogo motur to bodago adaga. Kigo picha king'e ni chandruok ni ka. Mak mana ni koro luwore to otur nade sana compression fracture. Ko chogo dhi otur to dhi odiyore. Gima pogruok ma dhi bedo en ni koro height dhi bedo matin, but onge tabu moro amora ma ibiro bedo go. Mabe seche moko kidhi daktari, kosemiyi yath mag duoko rem e leche, to ng'isi ni onge giminyalo tim ka ma koro idago adaga. Koro choke bang'e giboriwore magidoge wang'e. Nikech wachognwaga pile pile chendo ni nitiere kaka del bende nochwe mar losore kata mar chango kien, kaka choke bende komi thuolo ma bende ok ichande ahinya, to nitiere kaka choke bende nyalo chango ken gi. Mak mana ni kapo nono ni ochango e yo mok kare. Ka ochango e yo makare, to chako kelo tabu ne system mamoro. Koro from the skeletal system, ichako bedo gi tabu e muscular system. Koro ichako bedo gi BAM, koro BAM no dhi chako kelo rem, seche moko biro affect kata tije ma itimo pile pile, nikech koro ikelo ng'ol ne dendi kamano. Wantiere kod picha machielo ka akwayo mondo mi waywane nyikwara Mugia Jwang'o ne pichano ber mokalo lero gigo ma wawacho tur mar chogo ma umo lumbru mabende ka ok opim kata ka ok ong'i maber to nyalo kelo midhiero manyaka chieng' kaka BAM kachiel kod hinyruok mag leche mopogore. Daktari donge mai gima wawuoyi kwa kete yo machuok? Magi yore mopogore mag tur ma ng'ato nyalo bedo go, to ahinya mantiere picha gi gin gitudore kod masira, trauma. Ka ng'iyo gi gin gitudore kod masichni. Inyalo tur ka chogo pasore kadhi mbele, inyalo tur ka chogo odiyore kuom nyawadgi, inyalo tur ka chogo odok chien. Koro mago angles ma chogo nyalo tur godo ema picha ni temo lero kanyo. To biyo bedo gi cases ma samoro gi tura kata oriedore ariada nyaka. Tur biro yo mopogore. Koro mak man koro thieth gi be biro mopogore kaluwore kaka tur bedo kamano. Ka ng'waseka oyueyo daktari tibiro pimonwa kaka thieth thoro chalo, ponono ni ng'ato nitiere kod tur mag choke gi ka bende itiyo kod yath kaeto wadogo e weche mag physiotherapy. Omiyo kidieny mar adek ni kik idhi mabor, kik isudi, wadhi mi thuolo mondo mi penj Dr. Ken penjo tema inyalo bedo godo kotenore kod tur mag choke ma umo lumbru. Omiyo kidieny mar adek no wadwa ni wago kodi mbaka, kik isudi. Ichal mana kaka chiel kuom anyuolawa. Kora kwai, in kik iketh utewa to bende kik iketh riwruok manie anyuolawa. Mama, an naling'o odiochieng' ma in nichiwo puothwa. Koro an adwa ni wachnwa sani. Mama, kara ma en ng'a ma in ok idwa ni warom kode kata matin? Wachnwa. Nyako bing'eyo an mana jo ohala. To ohala no e ngimana. An ohala ni ne ok obadha kata matin.
Shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka mungitwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Mr. Lover Man, I'm done with you. Mr. Lover Man, you ain't no better. Mr. Lover Man, I'm done with you. Mr. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako bonyeza *811 *575#. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Sirkal oyudore kama tek bang' doho wito oko chik machuno ni school fees ichulo mane mbui mar e-Citizen. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi, mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. Bangano kum thuolo malach jatend piny Kenya William Ruto chakayanga limbe mare mar masawa kama oyude rueko e gwenge mag Nanyuki gi Nyeri. Kuma entie momiyo bedo rabished wakia. Omiyo ma ato kwa yie. It's not our list. Macha list manengato bedo ge ba to ndiko kien. Yuaruok kwako ODM e kaunti ma Homa Bay e wi listi madieri ma joma ne oyiere yiero mar kor gwenge. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ka koro en kidieny ni mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuo mag choke maumo lumbro. Dr. Ken nitiere studio ka yuatol go simu e namba mantiere screen mari mondo mi ipenj daktari. Daktari kani mantiere break nitiere point moro manitemo wacho madaher mondo mi pimne oganda chandruoge gi githoro bedo kuom joma mine kipimo kod joma chuo moko kuom gi okte gin mage to ang'o momiyo? King'iyo prevalence kata atamalo mar tuoni kata tur mar onding, wayudo ni thothne jok man gi tur ni ahinya gin jok ma mine koa compare gi jo madichuo. To mae biro mana nikech joma mine temo lose remo seche ma gi attend. And then during the menopause, naturally, choke medo bedo gi yom yom. Yeah, korido ka igni medo bedo mang'eny. So comparing jok ma mine kod joma chuo, yudo ka ng'enyne joma mine bedo gi tabu mar tuo mar ondingni. Kamano. Waya online ka nitiere kod penjo daktari nitiere studio ka oboduoko penjo duto te ka wadwa ni mondo wadonje e yore mag thieth. Hello, Barak, penj laktar? Yes. Wacho ni machiegni? Asebedo gi shida mar lumbro nero. For some time now, almost 5 years. Asetemo thiedhora subtenda ka Nairobi West. So, negi keta abia timo scanning mar MRI gi mari mine iluongo nang'o wacho mar picha nieri to ne gimiya yath to asebedo ka munyidego eko to okane ka an gi lokruok tina pod rama to lumbro na pod yanjo ka lit. Erokamano nyaka king'ad simu mondi samoro daktari nitiere gi gimoro madoher penji kapok oduoko. Kik ing'ad simu Barak. Daktari wegi Barak.
Gima da penje ero penje Barak ni to tabu ne mar onding ni MRI kano go nen tur koso nen dirruok mar nav gino maluongo ni nav nikech ka en tur to ne imiya yath kasto imiye support mar ondingi to ing'ise ni kik ochap ondingi ahinya kata otim gino manyalo miyo turno medre. Mano opogore kod disk ma owuok oko. Koro kuponi en disk mowuok oko to daktari ne nyalo ore kuom physiotherapy itimo ne adjustment. Koro ng'eni being ni osemuonyo yath to kopiny kodhi maber ok anyal anticipate ni approach mane manoti godo. But wan kae pod wanyalo konye. Koro koponi achiwo namba to wanyalo tudore, anyalo penjo achiel kachiel giweche moko motudore kod onding. Koro apani mano ber mokalo mondo mi ka ngichiwo namba kato gima bed nitiere Nairobi koro an machiegni. Ero kamana ahinya. Hello Gladys, penj laktar? Ruth Oimore Gladys machiegni. Gima penjo chalo kama. Sani to koro ikawo niang' an gi 61 years. Hello? Wawinji dhi nyime? An gi ga 61 to magi masebedogo from 2013. To gima koro chanda ni reme tienda en 24/7 no pima dhi. Koro okang'e ni remni to ere kaka nyalo konyo nikech remni obara ndasi. To in kanye Gladys? An Migori. Ero kamano Gladys. Daktari, iwinjo chandruok mar Gladys? Awinjo chandruok ne. Embe anyalo mana duoke ni anyalo bedo achiel kachiel mondo apenje penjo motudore kod mano kapo nosetimo test kod ko anyalo share kode a little bit of results wang'e the actual cause mar the tabu. Wacho ni rem en gode tiende seche moko rem ma e tielo otudore kod dirruok mag nerve e uguro. Koro koponi en disk mo ochorore to dio nerve to nyalo bedo decompressed. Koro wanyalo miye paro kaka nyalo konye. Koro wabo tudore kode yor simu tabro ng'ise kaka gimo nyalo timo. To ahinya koponi en gi rem madhi e tielo to en nerve ema tero rem ne tielo. Nitie ler moluongo ni nerve kama wuok olombro to dhi nyaka tielo. Kamano. Ok ang'eyo ka higni ma intiere godo bende nyalo jimbo rem ma intiere godo ni kata chandruok ma intiere godo ni mano ibro nyisowa bang'e kwasekawo simu machielo. Hello, penj laktar? Machiegni? An gi tuo mar kanda omako ng'ato kaluwo lombro makadipiny. Asetemo dhi osiptal kinyisa ni spinal cord mara ni ok obet makare. Hello? Wawinji chakinuo kendo? Gino mako ng'uta. Omako ng'uta koro yere kochiko piny spinal cord mara. Koro kambe nadhi osiptal kinyisa ni spinal cord mara ni ok obedo maber. Koro ng'uta rama. Aida ni ka ng'uta gigo ka omako matek to ok ang'eyo ni to nyalo konya nang'o. Intie kanye? Antie Kisumu. Intie Kisumu. I'm Charles from Kisumu. Ero kamano Charles. Aparo ni ero kamano Charles kuom penjo ni no. Aparo ni penjo no maga achiel kuom tabu ma bedo gi olombro. Onyalo bede ondingi, onyalo bede kori, onyalo bede ng'uti. Wabro wuoyo mang'eny kuom wachno kuom tabu ni no koponi watudore simu nikech koponi giwacho ni spinal cord mari ok ni kare no bedo marach nyalo bedo no diyore gi kamoro choke gi seche moko ginyalo bedo gi growth kata gidongo gi iye madhi diyo spinal cord. Koro lombro no kodiyore nyalo kelo tabu. Koro nitie penjo ariyo adek moko manyalo wuoyo kaponi in kaka gi kalandhidhi e lweti yom kod area ma specific miwinjo e rem no. Koro nyalo discuss at large kech yath to konyo to mana kaka nawacho gigi seche moko kalo yath. Nitiere mitiyo gi yath kod mok makna gi yath. kanyo daktari akawie simbo nyango konyango poko lal na kata ngwa boduogo kar nitie moko ma okalo yath. Onyango penj laktar. Hello?
Alo Ruth. Machiegni Onyango. An nyinga Onyango ya Homa Bay. An ng'ama ong'ol, nadak gi ng'ol. Kaso nagora piny gi koma ong'ol no. Koro ineno yo ka bamna kuma bama riwore gi kora kanyo no. Koro nadhi mondo goya picha Homa Bay referral. To yudo ni chogo owere gi wadgi. Koro gino miyo ok anyal wuok malong'o mondo kata koma ong'ol no koro wawi mana ka ila koro atin gino anyalo timo nang'o nikech nogoya mondo adhi Kijabi. To kaka adhi Kijabi onge nikech idwaro 180. Koro pena daktari anyalo timo nang'o. Intiere Homa Bay? An Homa Bay town. Atiyo Homa Bay referral kanyo, registry office. Okay. All right. Koni nyinge ukanya paro nyinge malongo. But Onyango. Aparo ni mano be wanyalo dwaro ng'iyo MRI no mondo wang'e de kaka turno bedo. Nikech kowacho ni ok onyal wuotho malongo, ok ang'eyo ni spinal cord nyalo bedo nodiyore nikech koore Kijabi ng'e ni gin specialist mag choke, weche mag choke. Koro nyalo bedo nitie specialized intervention minyalo tim, minyalo notim. To kana wacho chien kacha nawacho ni fractures kata turgi nitiere moko ma inyalo changa ka ok oter ng'ato e osiptal kata omiya yath to chango kamano, to nitiere mabe nyaka timnegi bero kaluwore gi the extent mar hinyruok. Onyalo tur, chokogi nyalo tur to pasore kaso kata dhi bedo machiegni kod spinal cord. Koro seche ma spinal cord omulore kata chogo mulo kata odiyo, ichako bedo gi rem kata inyalo chako bedo kod ng'ikruok mag wuoth kod yomyom mag tielo. Koro mano be wanyalo wuoyo kode at large mondo wang'e actual thing gima timore mondo ng'imiye the best advice one on one kamano. Yena mondo miakawie simba. Peter, hello, penj laktar. Hello nyajina. Machiegni Peter. Ana gi chandruok moro ka marituo. Marituo. Asebedo gi problem mar fuonde na gi sana kochakore chonga ka nyaka ndinga. Nyaka bine lweta gi chok chigre malo maber. Kiani ma dibedi ni arthritis koso dibedi ni tuo ina mane to sechande kuom ndalo mathoth. To bisedi hospital Peter? Ase temo hospital to jogo ng'ida mantie tuoche moko ma kosegidigo to ok thiedhre nyaka koro ichui mana penikila gi koro tioromo denda ma sanano osechuoya matida ol. Denda otho sandan lilo. Koro ok ang'e ni ma dibed ni nang'o to be nitie tuoche moko ma be nyalo chando nyalo bedo ok thiedhre piny ni maka dipo noseyudo koro en koro ithoga athoya. Emomiyo wantiere kod daktari e studio. Wacho ni osemiye yedhe mag kweyo rem, yedhe gi oromo dende. Sindan bende dende otho sindan te. Osechuo sindeni mokiyot. Kichuoye. Ok ang'eyo ka painkillers gi bende nyalo kelo ne chandruok e ndalo mabiro. Sindan misikichuoye ni ok ang'eyo ka nyalo kelo ne chandruok e ndalo mabiro. Ok ang'eyo ine laktar ibro pimo. Gima timore kod yedhe mang'eny e del. Ng'eni del nigi system ma purify remo. To yedhe gi seche ma muonyo gi gidonje system wa. Koro kowa keto muonyo yath mang'eny to seche moko nyalo kata overwork kidney. Koro yath ber ni wamuonyo to nego muony gi kako ndike gi seche ma kod gi period mondike. Koro ok awach ni muonyo yath rach but muonye mokalo tong' seche moko nyalo affect system magwa. Koro overwork kidney to bang'e ni chako bedo gi tabu mar nyarogno. Emomiyo owacho ni yore ng'eny mag thieth kopogore gi yath. Machiel kuomgi en physical therapy. To koro tin mar bedo gi physiotherapy machiegni kod ji, iyudo ka gima ji ong'eyo kata gima ji konyorego moloyo duto en yath. Rem winjo nding'i yath. Seche moko gwenyruok mag
chokegi emodhi obedo ng'e ni ma ka ok oduoke wang'e tibiro muonyo yath nyaka chieng' nikech gima kelo rem cha pok olosi. Emomiyo seche moko ka iyudo ni imuonyo yath ne gimoro achiel to onge lokruok, inyalo loko approach mar thieth. Koro inyalo yudo ni maybe ka ne en disk mobulge, iduoke wang'e to dhi e yono makare. Yore adek mwathietho godo kata mong'ere, inyalo tiyo gi yath which is medical, inyalo thietho conservatively mok itiyo gi yath, to kopogore gi conservative management inyalo tiyo kod surgery. Surgery is also an option kaluwore gi the type of pain kata the problem kod gima kelo tabuno. Daktari, aneno ka thuolo thoro mayowa wang'wa ka awang'e ni weche mag thieth mag tur mag choke. Niwacho ni namba achiel, choke thoro ga chango kendgi, iboyudo ka samoro ginyalo chango kendgi, iwacho nitiere yedhe ma bende samoro inyalo mi ng'ato. Moro inyalo pimonwa ni yedhe gi ng'ato nyalo muonyogi kata onego muonygi kuom thuolo marom nade. Maka ok ineno lokruok tinyalo dok kendo ir laktar. Ka po nono ni ochuno ni mondo mi ng'ato dhi e bero kata surgery, ma en kidieny mane? Kiwuok e bero kisetieko kod yath, physiotherapy donjo gi kon mane? Alright, aparo ni procedure kaki describe no kata kaki wache no ni kare ahinya. Mokwongo ka suspect ni in gi fracture, nikech seche moko kinyal ng'eyo nyaka ng'isi ni in godo, kata kineno gino mopogore, ranyisi moko mwatemo wacho ka igori piny iwinjo rem ma ok lal kata imuonyo yath, idhi tigo x-ray. Kosego x-ray mong'e kata watimo test mwawacho ka DEXA, MRI, mwang'eyo ni tabu en fracture, koro wakawo ne proper approach kaka luwore kaka en. Ka en fracture ma compressed fracture to onge interference ma en godo kuom spinal cord, wabro manage conservatively. Ibro mi yath maduoko rem piny, kasto inyalo mi spinal brace. Koro spinal brace ni en gima chalo jacket kata plaster mar kor mirwako madhi keto chokegi e yono makare mondo kik gichapni mondo mi giriwre. Nikech inyalo bedo ni in gi fracture no to ichapni kata iwach ni iriembo apiko kata idho apiko, koro chapni moro madhi bedo to in kod fracture no ibro yawo kata ibro medo miyo turno medre yawre, kasto chango dhi bedo matin. Koro mokwongo nyalo tiyo gi conservative approach, tiende ni watiyo gi yore mopogore kod bero kotudore kod yath. Watiyo gi yath kod conservative management. Watiyo gi spinal brace. Spinal brace en belt, kata jomoko nyalo loso ni, joma luongo ni orthopedic technician, ginyalo loso ni jacket ma riwo nding'i. To koponi choke odhi otur to ong'injore, inyalo gole oko obedo replaced gi artificial, kata inyalo timni atima bero ma stabilize fracture no. Tiende ni idhi ket chumbe ma sire koni gi koni ma miyo origine ochango. Koro mano surgical intervention. To bang'e kamano osetimore, nikech rem mabro bedo e leche motudore kata mokiepo kod kama ne fracture no nitiere, rem no wabro manage mondo dog piny. To kaponi ne tabuni kelo ni yom mag tielo, ibo ori in physiotherapy. Koro physiotherapy ka wabro ng'iyo things to do with the posture correction, pain management, strengthening of the muscle. Nikech samora mora ma isebedo gi fracture tibedo gi rem, gino mabro timore nikech ibro bedo advised ni kik itim tije mang'eny mamiyo rem medore. Koro leche dhi bedo mayom. Koro physiotherapy biro timo ni exercises mamiyo unding'i bedo motegno. Nikech kata spinal brace mwawacho ni, bedo ni wanyalo advise ni ti kode, ok onego bed ni tiyo kode seche te, nikech the more mitiyo kode,
e kaka yom medo bedo. Koro chope kiwango maka koro choke osetegno oseriwore tiwe tiyo kode titimo physiotherapy, timo exercise ma stabilize spine. Adwa ni mondo mi oganda wa uchik itgi kama koro wantiere ni daktari dwa chiwo namba ne, ndik namba no mondo mi kwatieko twagni studio ka atogoch ne daktari mondo mi ipimne gima chandi. Seche mi gocho neno koro bro mi thuolo maber mondo mi openji penja achiel ariyo adek kato bro ng'ado ni rieko makare ma ang' no kelni konyruok. Daktari kidwa yudi nyalo yudi kanye, namba ni mar simu mondo mi oganda wa ondiki gigoch ni mondo mi wayud kaka wakonyo oganda wa. Erokamano ne jowinjo, kaka nasewacho an Ken Otieno, ayudora hapa Hill Medical Center mano mantie Nairobi ka, to pile ahero ga nyiso jowinjo kendo ni bedo ni wan mabor kod kuma ntiere, wan kod tudruok kod jowetewa man kuonde mopogore opogore. Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya, kuonde go te kata within Nairobi wan kod jowetewa ma nyalo tiyo godo machiegni. Koro koponi in gi chandruok motudore kod tur kata rem mar guro kata onding', nikech seche moko inyalo bedo gi rem to king'eyo ni en tur, koro gitudore. Tur nyalo kelo ni rem, to rem be nyalo bedo nikech tur. Koro mano kopo notimore inyalo tudori kodwa, kata kisebedo gi tabu ainani e namba na en 07 23 92 41 09. Kanuoyo 0723 92 4109. Koro kiponi goyo wabro tudore, inyalo ng'isa tabu ni kaka chalo, kaka osebedo, kaso wamiyi kony mowinjore kod tabu ma intiere godo. Erokamano nya daktari, ni wacho kacha ni ka en physical mano physiotherapy. Ka en physical en physical therapy. Erokamano. Inyalo tiyo gi yath bro gae to one wa get to the root cause of the problem. Erokamano nya daktari. Ang'eyo ni ithoro ga bedo modich tiyudo thuolo mibiro wagomba ka kendo ichiwo namba mondo mi oganda wayud konyruok aduoko ni erokamano makende. Erokamano Ruth. Ne oganda wa mochung' ne weche mag picha antiere kod ge studio ka, erokamano makende ne jogo mochung' ne duol kachiel kod taya, erokamano mathoth ne director na Bob Wafula, erokamano ahinya kachiel kod producer na Perpetua Okoth mano nyameja. Ne in jahera mar chenro ni watema gigo manyalo kelo na chandruok, wabed godo maboto kapo no timore to watem wayud konyruok kowuok kuom jolony kaka Dr. Ken Gini. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani ka wacho ni ngima en mwandu. Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.